boma ma Homa Bay chieng' Jumapil, jagoro e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo ogolo duonde kendo wacho ni josiasa duto nigi ratiro mar dhi kamoro amora pachoka e kinde kendo uso agenda maggi maonge luoro. Gavana ma Siaya James Orengo bende omedo jiwo chung' margi ni nyaka to gichop Homa Bay e romo margi ma gichano. Chris Owino miyowa ler mar wachno. Ndalo achiel bang' jotelo mag Linda Mwananchi ywak nitiere chenro mopangi gi jotelo mar monjo romo margi chieng' Jumapil e kaunti ma Homa Bay, jagoro e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo ogolo duonde. Want to take this Ka otwak kod jofwamb weche e buore Nairobi bang' yawo romo mar konyo rowere e weche mag nweng'o, Dr. Raymond Omolo oparo ne joma chano chenro ma kamano josiasa duto nigi ratiro mar bago romo mag siasa e pacho kae mangima kendo uso agenda mage ne jopiny ma onge luoro. Everybody, whether they are in whichever formation, everybody has a right to go to any part, any corner of the country and canvass their issues. And the public, I think, are also smart enough to read between what the political players say and do. E twak margi kod jofwamb weche chieng' tich adek e buore Nairobi, jotelo mag Linda Mwananchi ne oyango ni giseyudo maling'ling' ni moko kuom jotelo moko e kaunti ma Homa Bay ne chano tiyo kod rowere e mucho tulo, dino apeni duto kendo monjo romo margi. Jotelogo bende ne onyiso tend arita ma pacho kae mondo osingnegi ni romo ma kamano dhi bedo mar kwe. E buranyo nyo gipango kaka gidwa kelo njore mondo tam Linda Mwananchi donjo Homa Bay kendo timo buchgi gi kwe. Gidwa ni odinwa e airport, olor dareje madonjo Homa Bay, oor ji madhi gonwa monjowa e otende to gi keto ji madhi go koko. Wadwa kwayo kama, wan wabiro gi kwe, wadwa mana timo demokrasi. Ok wadwa biro e lweny gi ng'ato. Gik manyo gipango ni Babu Owino nyaka go, Orengo nyaka go, gi jotelo mamoko. Wan kaka oganda Luo ok wayie gi gigo. Nyocha waneno kowadwa ma Sifuna nyocha odhi Bungoma. Bungoma kacha wantie gi Wetangula ma en speaker mar bunge, ma en fourth in command. To wantie gi Governor Lusaka. Onge goons manoketi ni goyo Sifuna. Jogo yudo lemo madongo dongo to ok gigore, ok giriemb nyithigi. Sifuna ka nyocha odok korgi Western, norwake maber. Wan seche mwaduogo dala, sani koro ilawowa ka lee. Ma kok en opanga to en bunde, kok en bunde to en asere, kok en asere to en kidi. Gavana ma Siaya James Orengo mane loso ewi wachno oramo ni romo margi biro dhi nyime ma onge lokruok moro amora. Orengo wacho ni gin kod ratiro mar bago romo mar siasa kamoro amora e pacho kae. Tarik 16 an Orengo Nyatieng' onge ng'at manyalo lorona kamoro e Kenya kama nyalo tama donje. Ka Kenyatta ne ok nyal timona mano, to Moi ok nyal timona kamano, to Kibaki ok nyal timona kamano, to Uhuru Kenyatta ok nyal timona kamano. Ruto en ng'a kuomwa kae? Ok adog chien. Nikech banene spirit mar Raila Amolo Odinga ok wadog chien, onge ringo. Dr. Raymond Omolo kata kamano orem chiwo singo malong'o ni romo mar chieng' Jumapil dhi bedo gi kwe kaachiel gi kwayo mar jotelo mag Linda Mwananchi mar yudo arita motegno. We have an elaborate strategic plan that is going to guide our security deployment before the elections, during the elections, and also after the election. Chris Owino, Ramogi TV.